wachako sali. Piny owacho koro osingo chiwo arita ne kweth mar Azimio la Umoja e romo magi chano chako odiechieng' makiny. Kata kamano, jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki ogolo siem ne Azimio kod johera magi ni kik roch kwe e kinde magi bago romo makamago. Lipota marwa Chris Owino ne oluwo wachni kendo koro miwa ler. Seche machuok motelo ne romo mar siasa mar Azimio la Umoja e lap Makamukunji Grounds e bore Nairobi, piny owacho mar Kenya Kwanza ogolo chung' margi. Ataro kod paro mag jopiny kod josiasa mag Kenya Kwanza, jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki oyango ni piny owacho mar Kenya Kwanza onge kod chenro moro amora mar chungo romo kaachiel gi ng'anyo mag jo Azimio e chwalo ng'ur margi. We are not interested as the ministry responsible for our national security to interrupt the freedoms that are supposed to be enjoyed by the people of Kenya, because doing so would undermine our constitutional order, and we will not be part of any program or effort to undermine our constitution. Kaka ranyisi makende mar chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya kinde campaigns, Kindiki olero ni piny owacho ma jatend piny Dr. William Ruto ok bi tiyo marach kod obila e chwalo agenda mag siasa. The president has given direction, and the position of government is that we will not politicize security, because if we do so, we endanger the country. The future of this country lies in institutions, and for us in the security sector, we want to protect the institutions we have, the security agencies we have, so that they can serve every Kenyan. Ne osingo ni piny owacho oikore mar miyo johera mag Azimio arita e kinde romo magi poni giluwo chike madwarore. The meetings, the assemblies can continue peaceful, unarmed, and without jeopardizing public peace and tranquility. Kata kamano, Kindiki ogolo siem mager kapino ne joma dhi tiyo kod romo makamago e rocho kwe, muocho tulo, kaachiel gi ketho mwandu mag johala. Anybody carrying all manner of arms, including rocks, stones, and other material that can hurt other people, would be in violation of Article 37 and would be in violation of our Constitution. Kindiki oramo ni joma dwaro bago ng'anyo kik ting' gir lweny moro amora kaka kidi, ka olero ni jomoketho chike makamago ibiro kawo negi okang' mager e yo maket kod kaka piny owacho ne orakore kod jonjore mane chando jopiny e bwore Nairobi. The same way we have done with the magas of Nairobi, the same way we are ruthlessly pursuing the bandits in the north of our country, the same way we are engaged to ensure that we keep terrorists at bay, is the same way we will ruthlessly deal with any Kenyan who wants to use the democratic space of our Constitution to interfere with the rights and freedoms of other Kenyans. Ogai mar Azimio Raila Odinga chano bago romo mar siasa e lap Makamukunji e bore Nairobi chieng' tich ang'wen mar kwedo okang' mar golo e tich commissioners ang'wen mag IEBC mane obalo kod duoko mag yiero mar tend piny. E ote mare ne tend Azimio kod johera magi, jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki osingo ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok bi tiyo kod bad migawo mar obila e tamo jo Kenya bago ng'anyo. Kata kamano, ng'anyo makamago nyaka tim kaluwore kod pend chik. Chris Owino, Ramogi TV, Harambee House, Nairobi.